Sitoki more stress remote. Adiera nani mami niko sawa. Hera migwedhe goneti achwe. So fly nikani na mabawa. Onyulo. Maxi. Tena ngomende kuma onyulo kawun nyaka ngol. Ani kasumo katandika arwaka ngolo kamano. Isoma ngo. Okazo okbewe na somo. Gin gik manande ko kora revise to sani gina dongi gimoro 1 week kaita kendo. Mana to. Mi chane countdown. Mana to ber. Asa mata madwa donje ken ka onge kata mana mwandu. Mwande yodo. Doka yago ka kata mana wigete. Lemura pong Nyasaye rego mos. Maxi. Nande ko gine. Ango. Mage signs and symptoms makaponi kaka kora dhi kendo no. Kaponi kaka kase chako dage dhako. Taneno kotimo timbego. To mano kuro ngise ni wasechako chare kode kuro onge tiende. Mano kuro red flag. Usechako chare kode nade? Tok mane mangiso ni kuro wasechako chare kare kuro siepwa mane wan godo gi kenyno kane kadhi maber. Usechako ng'iyo. Mano kuro wasechako ng'iyo marach mano to nitie ng'ama kethowa. Mano nyako chako dog drawing board kendo. Kata ero kila ng'ato wenya wadgi. Mondo wadgi odhi kama dhiye mondo wadgi odhi kama dhiye. Koro gin ang'o gini makiseneno to Number 1. Nitie tabia moro ma kaponi ni dhako sechako. Timo kaponi untie kode kanyo. To ng'ang'en using'iyo marach nitie achaya moro mosebedo gi chunye to yene mapok ong'isi kata iune mine mapok ibedo thuolo kode mondo mi ong'isi gino. No chai. Tim mar ka ji nindo onge tachiel ni. Tipo ka dakika mama tin to weather oselokore. To weather mina olokore no be ok lit ne ng'ama chojo weather no. Ka gimoro meno mol be samoro yudo kata kaponi ogine matin olengre matin. Jiwinjo ine milengori matin ni duogo. Yudo ka kendo weather chako change od samoro yani tinde ni tabia moro mar yani bede free moro ma sunge wacho cha. Freedom. Obede freedom moro moko nego bed no bede. Onyalo kata mena jawi gi welo mano koro ng'ama osechako bedo ka chaya moro. Ituon okelo teya. Nyaka dimbre. Nyako to nyaka. Iwinjo kata nuseng'iyo moro manade. In koro dang ibukri ni puothe pe bad jaodi. Adier bwana jaodi oseduogo. Podi. Bwana kwani nyaja ni tima ng'o bwana. Chiegni duogo. Number 2. Mata bro. Kako gine. Kako moyo kata mana lepi moko. Kidwa ng'eni usechako charo gi dhako. Kata kako moyo lepi moko koseluoko. Chon ing'eni ni chono moyo lepi gi luor. Kendo yudo ka pegs onge to koluoko. Pegs kende motame luoko. Okoluok ka onge pegs. Iwinjo? Tindi to dhio fwenye ni lepi go inyalo keta kanyi ng'awe wiye kanyo ero otuo. Kose tuwae to gima koro timo malit mamano to kendo koro mano dwa golo siri ahinya. Kata jo kisunge no wacho ni jo kisungu mane ndike kisungu. Ni don't land dirty linen in public. Ang'o wa? Don't land your dirty linen in public. Mani wacho ingluoko so. Koro sechako moyo ka dhako sechako moyo sirwachi maonge kata mana luori. Ng'ini sirwachi kimoyo sirwachi ka boxani nego bedni ume kata gi towel moro. To chono kati ume misuko moro kati chache ile pinyethindo ka. Ipande ile pinyethindo mondo mekik nene. Tinde to dwano moyo sirwachi no abala tuma besa moro yudo ka sirwachi no endo omoye kende. Odong kende to. Kata lewni momiye kata mana support tol kanyo mondo mikiko nere marach. Ineno. Onge. Manise jo ng'iyo gi dhako ma to kaneno magusi. Ato kikurit ni mano biro winjo ni ne luongo nu kowa ni buda moro wadhi yalo. Mano wawere mana gi nyako no kanyo. Number 3. To jaodi no nyakanyo nyulo. Jaoda. Adung no wacho mana ni gidak town kai. Nairobi ka? En nya Nairobi. Bat kucho bor gi dala wa. Wani ng'amo dak Nairobi ka nyaka dala. En nya Nairobi. Nairobi dong bor gi dala. Nairobi do bor gi. Kemiro ka jo dala kasore mani gimbe tinde gi wacho nyaka sen. Nango. Nikuridho ni flash tu ni kuchapia. Nikuridho. Nikuridho ni mano goro gigine. Gi wacho sen. Ero number 2. Koro jaodi ok luongi gi nyingi.
Winjo. Ochako. No kulu kare ni baby no be mono be baby tingene mago joma chodre. Mago joma chodre. Koro nyene ngama koro chiegi koro wuon. Chiegi to lungi lengi nyingene Maxi. Bede piny wawuo. Kama. To loso to kapo ni ngi nyathi ti lungi nyingi nyathini. To mera. Kama koro chope miwinjo ka dhako sechako luongi nosiepa. Mano to kadhi timo. Mano ngena chayo moro sechako donjo chunye. Osechako luongi nango. Osiepa. To osiepa ni minene osiepa minene wacho no. Nen. Ing'e wacho chiengcha. Osiepa no bingeni. Kati Facebook kineno ka ng'ato post gimoro to jomoko luongi no osiepa nango. Mago jomosechimo gimoro. Be maricho. Mago jomosechimo maricho. Maxi bwana ayudi. Chemo ya chaida kimosodiki ng'ato no osiepa. Onge. Bano nyulo banini. Number 4. Donga masoma ni number 4 no bwana. Kwani ito nyaka nyije cheki ni nyije dhidala. Tinde ngaraka bwana. Ini yero ketona sivi. Chuni tinde chwanya pio ma. Yero ketona sivi. Ayero ketona sivi nade bwana. Dongine batak pona selando ko gino. Ngamalando nega dongine mago kodimbaka Maxi. Anaseko loga siri di mora. Siri na poki ngoro. Siri tikano. Siri tudonga kano. Siri tikano. Wani? Tumane ngiso ship mani kindwa. Number 4. Kaponi wangeni kurusecha kucharu gidako. Okay, chon ni chukuodho ga ujirende. Ngini nitie time moro magotieno ka dhako gichwore nyaka bende gi time moro gitimre nade. Gipuodh piny. Uchako gi politics kwa Raila gire to chako lwar kata mane weche mag Queen Elizabeth. Joma noko golo pesa liel. Kaka ne koro ne Prince King Charles ne somo joma nogolo ginini. Golo pesa liel si nenja. Tiwinjo ka koro wacho mani beba ngomo ya ito no kiyoro kata mana pesa tipi mone yani to nyiero ukudho kata jirende mako bano nyule ngene tiyudo ni dhako kuro ndalo makoro usechako yani kineno kuro usechako chayoru tiyudo kambeki ni hutindi kuro kubi nango achaya koro donje makoro okone kata mane there is need of kudho peny kodi mano red flag kineno mano to mano aye mano ngis dhako ni miya mbaka makawuono mako kemia tinega nyako mi mbaka malande na neno ka nyingi be nitie jok manosolo ne Queen Elizabeth. Kwani nipo kigolo bwana pesa nyingine an manyo cha oro gino. Necho kadwa mana ngisi ok ne nango. Nechi ang'ia kaka ne podi. Koso in gi pesa. Santa no nyake ot. Kora adhi aduogi koso. Kidhi duogi no pala da somni gin makapar. Tise in number D. Number 4. Nyolo bana. Number 5 bed mouse. A bed bas. Kidwa ng'eni koro dhako sechako chayo rugo kendo kiwango ma untie koro ken marera en mar walo moro sechako donjo kanyo ero. Chwanyruok mathinde kindu gimoro maromo ni mag be ok ni lwedo moro miwire girombolo ni. Chwanyruok moro maromo ni. Bwana chwanyo umi duogi winyi mana ka keso sechope Supreme Court. Idwari dalage. Be wadi gimoro ma Queen miwacho ni wiye rat ga be kene no se ga beto ng'ato dala moringo pondo tindo dag sorino be mogocho ni wacho ni to aje jama en kamari mani no se chwanyore aje jama dongi nyalo biro ochako ni mondo wabong matin tie wach moro ne walalre sei wang'ich gimitimo malichi be onge bwana magisi ok ibiro kata mana ot late in nichi nindo mana oko mabe ok nindo oko mabor dode kanyo nikech nyichi biro late to wacho ni ai dog kamea kamea to en sa paga chiel imbe okinindo kata oko magusi ndio berti biro kemer ma imbe kongo no kinyau nyango chibe mawana go ni angani tindo luro kongo gima tin no kende nyalo lad maduog migo kada mane chewe kama joma chuo bede kama jigo yajwa bato ni ngane watindo kumadho kongo cha mano be ngama podi luo mano kori winjo kosiepe icha kugoli se saloon sek sis wanaitwa kwa Maxi lakini bwana kimeneja uliwacha ni sadie nango kwa nini wewe yokutetereka chokara ni tumane mai kimenikelo kodao kinyosi gaja bano nyula anadhi Edinade bwana number 6 kidwa ngeni koro usecha kucharu mato mana pande mana nyiri makoro ngigini Gito mano kor ke kono. Kada ko duange ni koro kisia ko chare ke chuore.
Kenyno. Pes moko magaole moko mathindo thindo manyoche ni mini keni los wige los koki gili. Mago gik manyoche no se kawo moruchi mowit kucho. Ogo marufuku mako wito ni walo ga. Wang kende midwa ngigo ni ani konya de nani go kiwa uwe matini ya okimia pesa dia los go wiya. Idwa loso wi idwa dhi go kanyo. Iloso wi ipenji ni ani pesa di. Ni pesa di. Na 1,500 mani loso wi kose loko bwongo. Mana tapana, mana namba makala kamano en namba makwen. Namba na to kwen. En wadhi en koro namba no jiwe gimoro. Koro kidwa chako ngeni koro usechako charu e odni. Ne ero ka koro kuchwanyo ruma thin. Gimoro chwanyo bona gimano ne gurum gada mana nyocha. Bana kila ngato koro pod koro donje stage moro mkoro wuyo gi science. Neno ke ing'eyo ngato ne. Haina akol na tiendi. Mano koro ngeni kata nying moro osiepa chabe ok luongi. Ne gol na tindi ming'awo mabor go. Gol na tindi ni maboyo go. Gik moko idhira iwuoyo gi science. Kidwa ni luokri ting'ia baf ka tin miduogo ing'ini ting'udho lawni to dok owuok kanyo iwacha ni yawa wasechare mano wuok kanyo namba 7 wuotho kisechako fwenyo ni wuotho but wuoth kanyo to kik rid neji wuoth kanyo to kik rid neji ng'eni ng'eyo mawuotho together kata kiwuotho town kacha ni yudo ineno joma wuotho together komako lwetgi ni gimakore ma giwuotho mos to giwuotho mos onyulini makora winji mago joma pochotore mago joma walo be ginyalo kata were kiny mano era makoko chako mago joma kio era mano era makoro kachako baby class mago to dhi timo penj gi jo class 8 nang mago jok mokia life mago joma mokia life ok momiyo jo nasari onge chieng support gingi onge ga support mago joma kia life ng'ama kendre gi dhako ibinjo dhako ke chwore kineno kata ka giwuotho maxi gin 100 meters jo moro ni kucho nosechopo aero moro koro ka kibos to mano gintie nyathi to kineno ka giwuotho go nyathi kendo ne inyalo yudo ni babe mawuotho gi nyathi mama to nosetelo en dhi kaw ibone yawa kanyo to kabiwuoye kanyo ka en oweago dong kamano adwaro namba gine boro namba boro magzime idito namba boro kwanya kaya tinde tiyonge kata mana gimitemo to donga penji ni na dheti ni miwacho na riti somna gigo to kana pimo wi kwani in kata in bona kwani apenji mano bona kare gine na die kito nginde manyicho wako di mpaka mbaro ni ngato ko budho ne sex ni to ite dino le ena die kaito bache bindi bedo maten to kama neno ka gino timi bwana kwani se budho ne sex mena manade maxi ya urita na de chan dong na den ka corona ko gine ka corona chako to mano kwani bwana ito bede okuna mana pesa mana mathe mondo tim nade kidhi bongo gi jo dala dong pod wan sengoche sengoche manade bwana ibinjo achilos sana gimetem ato ka nini ta abia wuni gi jogo maxi ora mano gi mathe na na uri mri dhi wona gi jawo gi mondo duogi ora irgi wadhi namba boro go super date wachwa ine mariti to kine mabadi iti mundingisa ni wachake namba boro ya kidwa ng'eyo mato koro kidhi od ng'ato kidwa ng'e ni jogo dak marach jogo sechako chwanyore donjo kata odgi yudo kata kaka dhano kata in yudo kata kaka dhako gore gi gik moko e ot nyathi gi thalo pato kucho nyathi ywak kocha to red thum bendo moro mera gijo ka gik moko to thum wero malito siko kiri koro hero gospel ing'eni dware ni winjo ga gokinyi to gospel moro mikelo sa 7 ni mano en mar ga wach moro tiyudo ka wuon ot be yudo ka dhako kata ka tedo kuoni tedo migo iweni tede karayo mena to one town ka wibo tup mako kuono go pento yugo ni tup chwara ting'eni ni online class niyo kama chambwa kama inda giri goche
To kumane online klase. Ong'iyo kalenda ni. Ko ang'iyo kalenda inda. To lwar ni beti moro mati noketo kichwa mabedhi chame. To donje Facebook. To chako donje Facebook to nyiero tulos ganyo. To duoge TikTok. Yawe kata kiwinjo kata kako luoko sende luoko miweni baro sende. Okombe kenda to koro mago setoka na bana bi. Koro oloro mechino gi WhatsApp to bas. To bas, mano koro tieko. Kidwa ng'iyo mano, ire kaka ot obedo gi kuku ng'eny ot. Gik moko tungni matunglu mano ng'eni jogo osechwanyore to jogi pok owuoyo. Mano kama kidonjo ni in wendo. About time. Roundabout. Kati yonge metoka no yudie jera about moro. Donji bede jam kanyo dhigi mitokni go. To the left. Go back to the Adiro nyulo ndalo ma. Senda chaen ka mar jochien. The sender en maji. Bana nyulo ndalo moko bi bukori ni English kende me wacha. Adira ng'ati ni. To dongini mani do ikelo advice no. Bana nyulo. Ingene ya kisungu no bende en gima ma powerful ndengae. Yeah. Kisungu ngeni kana kidonjo ka ng'ato chwanyore kabisa makoro wach nok nyalo sinjo ka koro kotane kisungu ni. No. Ka ng'ato go ni no. Dongini sinjo kata ka movie kata ka boso go ni no. Manto kuri ne. Bana ngene kisungu no binyalo ng'ego ni siepo gi moko mer. Do mar pigi mi ng'ego ni siepo gi moko mer. Kaka osiep na moro nitie kani kaoga ing'e. Kaoga ng'eyo. Jasoba cha. Bana benji kaoga bete moro kamano. Josoba ng'eni no yiene gi mana matin mondo gibedo joluo to koro gisicha kung'enya ka kisungu ma joluo wacho. Bana nyulo namba di. Wane namba 9. Okay, namba 9. Mato koro ka indi chuo. Ingi dhako ot kanyo. Bwana gini lit naga to gigi mabiro dhi tama kendo. Man namba. Bo wiye ka osiepe na pimo na gigo kaka lit. Tana na lit manie chunyi kita wacho na pana. Ma is not what with the 8. This is not the 8. Moke gino. It's not the 8. Mano ke the 8. Ibinjo. Ndalo muwinjuru gi dhako. Omaya lot nyalo romiyo. Kati wene mena mia beach kata mena alofu. A lot. Ya nyaka timetable kapo ni un joma sungore ni koro un gi pesa mang'eny. Nitie jomoko ma koro nigi pesa mang'eny. Joma keto timetable kata sungore. Kata ning'eni madonjo ka. Apa ni sachako sunga mag joma keto timetable. Wapi dong natemo 1 week maduoga fwenyo ne. Aduoga chunga yoye moro nandiko mamit. Aguro randa le dek mo wach mane chike ga we keto da. Ndalo moko tema pesa duogo lal mama ng'e timetable kama yejo ko ma wito kujucho. Koro ka timetable tija ng'wen dwaro na cham kuon gi pok tan gi 70 omena. Abuko kama osade nyonya mar 30. Ya sango gambo kad ma 40. Idonjo. To donge cho sukacho lori kana seka bakana. To mane kama chunya no aya timetable. Baba niki moto anywa gi timetable na no. Bwana nasongora. Ani kimachama kauno na okanuoki. Ai nani. Rapo kitu ngene da kosa cha kuchucha rekodi. Bwana ndalo makuru. Ndalo muyo muno na maber. Bakuru mega loto mega. Omera makati we mena pesa di. To alot nyaka wange yude ye kana. To chwanyre uru kode. Kanya mibiro ngang'eni akanija odi kare nega ge hapa mar KFC sibe. Raida osebiro kacha ma KFC osedonjo. Omudu gi kego mar idwa mani mudu gi iti. To kada kiyudo ka ne. Uchiemo. Omera secho go imitedi gik mamit gweno gi rech gi ma kama koro rech donje. Yini secho go tikut ma imbi chiemo oko. Nitie wite ko mamochani ya. Imbe koro pachi moro wundi ni nyalo negi ya mano to para mateni go ya lakini kanyo to wabede bwana mano kare ket poko kare waje macho wacho be mo wala ya ni koro ni ndalo mukidu gi keto niade ni tako na chichi go no nyalo nega ni nyalo bana nega ni chiembe go kidwa ni chiemo oko an chiembe go bokane kanya chamo sane to ngama dwaro negi iwe ni do we kata do telo ni kata gimineno kamano kame dhi ninde ma kese ninde no iwegi gin oko kanyo no nikech odito ok dininde gi lewni odito gi leo gini ok dininde du to gigi be nyake we oko dak timie gi marach titi kasuri ni mano nga marach kanyo to waseme wang chuo kanyo to kabi wuoye na mapar kidwa ng'eyo iwinjo kidwa ng'e ni dhako ni nitie ka koro sechako chwanyoru
Mata ene step number 1 bekam gimomiyo bedo namba para kia hapa ni en gimoro mawuotho mos koko chopo kero donje ot yudo ka odi dum mamit to gimotedo pogo gimotedo number 1 either jaodi nyuso chako timo party moko ka kionge to kia number 2 jaodi jogo semio chewe kanisa kendo koro ja pastor gritinde time nade bire odi wach Nyasaye to ber. Wach Nyasaye to ber. To mon bende mondo bed joma ber bwana Maxi bwana. Onge kaka inyalo chel ne japasa malware gi roiko ariyo. Manyaka roiko kiu bede. Bwana ni roiko nyaka ne ko mane gi roiko kiu kendo. Bwana yudo ku chini ko nyaka sende moko mane kane kabati e molwenda gi rema tinde ninde. Olwenda man mera. Olwenda matinde ywe man yudo ka olwenda nyule sandi moro meduong kanyo sandi man lo. Masan kata tokne wendo to wendo podum winjo mane tik olwenda. Bas mane kingini ni wendo. Bas. Kidwa kingini wendo le important. Kiminyo ka gik mimetho go wada gik michimo dum olwenda. Mane ni kama special kecho gol ni gima onge ngamushika gol. Bas. Wesungori. Ini winjo kiminyo je tik mane. Wacha ne ndio jogo mialo. To kidhi to yudo ki ichamo ringo to ringo sandumo men. Mano ngeni ni chwara. Mi san moro mano seto kne ni idonjo nyako to yudo kongiso ni danja ge wuoche so fly ni kani na mabawa